Kinde mathoth lweny Keny osebedo ka jogo mawuok oko mar yango achiedh nade magikadhe gin joma mine. To nyithindo bende emakoro dongo gi paro ma oserochi ewi gigo magineno. Kata kamano, nitie jomachuo mohinyore e lweny Keny kendo oyie mar wuok oko mondo okonygi. Lolwe TV ne oyudo thuolo mar twak kod jal moro mosebedo ka hinyore e lweny Keny. Ripota marwa Jesse Omondi ni kod ler mathoth. Chandruok kod tulo e dak en gima osebedo mathoth ahinya e kinde jo Kenya, moloyo to ka dichuo onge to kod yuto mare maber mar konyo familia. Ne walimo gwenge mag Holo e Kisumu West Sub County e Kisumu County kuma waromo kod migosi Samuel Okelo, ma en jalo ma ike nitiere diere kendo leronwa mathoth ahinya gigo ma osekadho midhiero mar tulo mar ode higni mathoth ka ok osebedo ka en gi gimoro ma onyalo kelo godo yuto ne familia makare. Kinde no gima ne kelo lweny mar goruok nikech kaluwore ka kwere na onge gi line ne adhi tich to onge gi pesa to chuno ng'isa an gi pesa samoro an gi mine moko oko matimo nade mapiolo amiyo pesa to no awuon onge pesa kaka ng'ama duone ni malo koro chuno an be nyaka gol gero koro mane kelo lweny. Gima omiyo kaka loso wach no momiyo lweny no kwe nochopo koro owadwa nokawo nyathina chande kono kawo nyathina chande basta nodonjo grup moko mathindo thindogi kono kano pesa matin koro nanyalo rondo gi mogo gunia moro achiel to koro kata yudo mathin to gichamo koro chakre kanyo koro lweny no norumo ka achiel Paul be nakelo ne min ron ka ng'isi ni koko mikelo na pile chiiro kuodo wiya koro ng'ene diponi ka sirikal kucho ma chiemo ibiro miya chwadi koro chakre chieng' no wechego noweye ok nyathi mane ringo mana biro dhawo godo kono chopo KInde ka min ron nomiya siem pok ochako duogo chiro ka nyaka kawuono mane kaka nitie nyaka sani koro dhawo to nyathini kwere koro ka nyathini kwere to neno kod ich wang' momiyo nolayo odwanogo ogoyo momiyo nyathine ringo koni koni. Samuel lero kaka noneno nyaka wich kuot kata e kare mar tich mabende otie chiro ma Holo kama osebedo koting'e osike higni mathoth mokadho kuma minode ne chwe nyaka monje ka dhawo kode kanyo. Gima wacho ni nokelo nyaka paro mathoth ne ok en kende to ne nyaka nyathigi matin. Konyruok kaka nayudo konyruok kowuok ka min roni omiyo ripot omiyo sie mager biro wichwori ibiro go chiro ka chuoro onge gima osekwe ni onge godo nyaka ibed ng'ama winjo wach ka achiel be larogo nyathi chiro nyathi duokore kodi mano be weri goch koro nyaka ne min oseme pok ochako timo tim bilano. To magi duto te gin gik ma inyalo kony nade. Ne wayudo thuolo to kod Mikai Wilekista Olule ma en jachiwruok e migawo mar kedo ne ratiro mag nyithindo kod lweny mag Keny. Wacho ni lweny e kind jonyuol rocho dak mag nyithindo ahinya. Kata kamano to wacho ni gima kelo lweny makama en chan kata onge mago mag kaka dhano nyalo dak. Gimodwa ni mondo piny owacho nyalo donjore gi sani moloto makinde nitie COVID ni nikech chan ema kelo tulo makamago e ute mopogore opogore. Actually en gima osebedo on and off for a very long time. To lweny mari udi osekelo midhierni mang'eny kaka Oganda, kaka nyuola ineno. To mondo mi nayud case mar Okelo gi minode ne gin gik matimore nyaka e chuny chiro kae. And then ok en gino maber ahinya kaka Oganda wadak ka wan gi lwenje wang' ka wang' yudo ka ji gore to sama ji gore no gima nodoko litna kabisa being na serve as a child protection volunteer tayudo ka kuro en gi minode ka gigore ng'ama hinyore en nyathi. Ng'e ndalo mang'eny ka joma ka liech gore lume ma hinyore to in this particular situation lume wan ga en nyathi. Wilekista no lero ni koro en wuon emano okonyo migosi Samuel Okelo bang' ka yande koro nosedonjore mar mondo los kod ji ariyogo kono en gima sani okelo lokruok kwe nitiere e ot ma kamano. Ineno gender based violence ok en ni joma mon kende e mara tich gi bedo violated. Wan gi jomachuo mang'eny mara tich gi bedo violated. Iwinjo to jomachuo wich kut timo nade wich kut nego gi kaka nonega poe gono
ohinyore to ling. Ing'en kaka mar Samuel nowuok kech en gima timore adharani, to ken Samuel kende, wan ga few other cases be iwinjo. Mabe I wish ne wanyalo yudo the whole team ineno mondo wabed piny wang'in to yawa problem ni ikonye nang'o. Wawega ng'iyo ni kia ni ng'ama miyo kende makogo to action bedo taken. Jomachuo nitie mang'eny mahinyore iwinjo. Because gender based violence ok en nyakonchiel. To gender based violence no ok en ni mama gi baba kende, nyathi be ratiche iketho ka iwinjo. Ote maduong' mogol kod Samuel owuon kaachiel kod Mikai Wile Kista en kwayo ni mondo koro ji obed aneno winjruok e kinde duto te udi kaachiel gi jomachuo wuog oko e wacho chandruoge ma gikadhoe. Yo manyalo kaka mor jogo dagi ke joduong' sama yuto ne tin to mino dwaro yuto mang'eny, koro gima nyalo konyogi godo mondo gidag gi kwe, koro nyaka gibed piny kaka gi joka ng'ato gi ndalo mane gikawo ne giarre. Ng'ich sami kendo minodi nun kore jare anya bedo kodi ndalo man gi pesa to nitie ndalo ma pesa dhi koso, koro ka minot maber to nego winj wach wuon pargi sama pesa onge, wuon pargi kawuono onge godo to nyaka bed ng'ama winjo wach. Ka nitie shida ma ineno ka miyo ketho ratichi, ini bende in thuolo mondo come up mondo mi isik assistance. Wadwaro timo drama moko chomo yo, wadwaro solutions to our problems. Ineno fine, chuo moko nitie magina bodha, as much as chuo gina bodha, mon be gina bodha. Wach mar lweny e udi en gima osebedo ka thoth ahinya e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano, jomachuo iwacho ni thoro ling to kod achiedh nade ma bende gikadho e min utegi ma ok gisebedo ka giwuok oko mondo koro giwachi, to thothne iwacho mana gi joma wakeyni. En jipo makende mondo jomachuo bende wuog oko e achiedh nade ma gikadhoe ka giwacho mondo mi konygi. Joma wakeyni kaachiel gi jomachuo dwani mondo okwed aneno winjruok kata obedo ni yuto tin kata onge, to kwe ema nyalo miyo familiano odhi nyime. Ne Lolwe TV, nyinga Jesse Omondi.